Scream, tap the scream and follow my gifters. Na moderator, we kama uko na shida na mtu tafadhali usilete kwa live yangu. Usilete kwa live yangu. Maneno ya chama ya maids tumalize huko kando. Kama maneno kama uko kama mtu anataka kupanda amefanya nini sasa? Amekufanyia nini wewe? Mlikosana hapa kwa live. Na hiyo pesa mnasema nilikula. Mimi nimekuwa chairman wenyu muda gani? Nimewahi kula pesa yenu kweli? Kwa chama ndingine manodhio kwa pesa temu dio tiyo kwa bwana. Maugi kumako ni wakia. Si ati niko live. Guys, sorry. Wacha ni mute kidogo. Hebu muongee tu. Makojo mage muda kwa malichi bwana. Malwenyi ko tugi bwana malichi. Live TikTok. Bwana tiduma met kama na bwana. Ngomu midum. Iduma met malichi kama no nade bwana. Tuinkana ngisi ni wadonje TikTok tiwe ni na uondi. Kwani ni udonje TikTok? Andom sani dongane TikTok. Ninjo ticho donje TikTok. Bwana koro utu unu meds bwana utu donje TikTok kote mga. Bana biyo ni dosi nyo washing machine. Ero wang tokoro goli elu dunyo leune yaura. Dosi namno sani koro siep na number 1. Nyori kanya kwenye. Mache makoro biyo dumo. Nyori kanya kwenye ni kare dosi na enga kare mana nini na. Enga gifta na. What do you mean? Dosi na gine jume njoro notiko na kata live goal. Apenji. Dosi ni maluongre ni chaja ya pindogo. King Rosso. Ili hapo kawo. King Rosso nyoro na Lion sangwen. Lion tango. Kuzo Simba bwana amiyo ni msimoro no make Simba dosi ni kata bwana. Tokacha to yine mimi ndeka bwana. Nasema don't lie. Kanya. You ni dosi na buko ni ndekanyo. Dosi na buko ni okudwa na dhigi nyiri ni dalane. Sani yuko nyichu ngisa ni kijana matin madala u odni odi. Kanyo usengisa ni Moketi free. Koro kakelo mamanzi kanyo mashore tokita kokelo dia. Baba no kelo wo. Si fit but anakalo kanyo nikolo no ngisa ni yade. Na winjo ko dhauni kanyo mateke. Ni guys, makombo teach. Wacha tu ni end live. Hiyo story tutaongelelea usiku. Bwana na kijo moko magine mania guest kanya mera nipenya na duma mate bwana duma mate kama no ovuleta ngomi duma mate kama no what's the secret Jacobet nyoro nyola inge Jacobet inionge TikTok magatango Jacobet nyoro no kala gi marashi ogwaga pin gloria live nani okawuondi bana TikTok kanyo ngata nyalo donje nade abiro donjo TikTok kanyo ansani dungan gi 4 lions iwachango ingi 4 lion tionge Simba dala. Baja no kono Simba. Gowi no gichupa manoti stua ito. Astua ito kolo bane ngama friend na kamanda ngagowi gichupa bwana. By the way ngama nyote mlinyo manabi ni tito kaja cha bwana makuru nyiri lali malichi. Kwani chalaga nade kitito. Bwana tata the same thing tuti mrena. Na titao. Ni nyoro na dosi na no ramandasa juala kadhe. Bwana ni nyiri moko loa, ni nyithindo moko manyiri loa. Ni gipenya ni ande. Ni muta tutembelea lini? Mashore. Itu mashore nyinyi watu no magoto miriambo mage midwa kita kono. Ngamukia ibwa. Mane mapenjo wewe. Pega chamo maseke na usinipime nini sigara. Acha maseke ninaye tana tingo mandasa diko kamanda za hayo hadi. Nyako mane manya pinjiki ni wachana. Nyako mane TikTok. Awinyo nini ti bwana. Tajiri bwana kare TikTok kanyo bere mera vitu ni ti nyako moro. Ni nyako. Tudonge nyako. Ni ko yudo ko the live. Ko the live. Kamai. Sema una live. Bwana chimo noti manya kata credit moro wa the live moro to. Adiri paro ni nyako nyaloga. Nyako nya join live wa mama wadaka ni. Nyocha winjo nyaka dosi nago mbaka ni eno ngere. Odhiga nicha winjo ko nyiero. Na wandu mare. Machuoro dhawa ne magatango mo wiyo le. Anyero na chai. Dema iniero chai. Chai mane? Bana ini pudi mi chai mane kuso hata ero dina. Wekelo nying dina chai bwana. Idwa loso ne dina chai.
Wanoko awacho dina mar breakfast mar gine mar sapa makitang'o yawa mana karini ano kawacha imematho ito karitiyo be itiyo kata ka jo pesa yawa ini kamutie wuok cham dina gi sapa ano kawuoye dina okawuoye chai mimadho nitiere chai ochalo poro en kuro yandani en kuro mopono chini ya maji en kuro kata for example kaka tabia ni moro ngato nyalo yudo kata mana pichini gi moko bwana ini miweri gani ria kaka an gi pichini gi mana yudo simbe nani mele mage mani na mele nago picha ka ngongo ne jagowi na moro ok no koki golo manok face na koki golo pesa tiloso ni mana chai kende biro madho gi pichi photos speaking of pesa 20 kili like 10 mana pesa di 2010 makitang'o mariek machalo chiete pakage haya ndalo no ni girlfriend go sinionge go 2010 nani go anu achako date 92 yambo mamanzi iningeni ananse date mashori hadi tuko frezi ala dunjayani kuleta safari nazima besebu kopa wawo kamata wako adosi nano wacha ni wang niko chama msala titera Mr. DJ adibero DJ kendo DJ no wacha ni ka gimora mara timore be TikTok kanya mano chika ni kabero DJ tana biro kabero DJ moko magoche ginene TikTok ka chiki sejemiro give kin DJ madwa hit teme I play songs mag Nigerians mane magwan gote onye uru chenyele obima chenjere lakini chenjere ngini mero nini moro mar energy ochalo gimoro ngama dwa dhi wo then onye chalo gimoro makoro gimoro sachathore one step at a time mano to manyen mandiko ini ojinade magetang'o mawero okay penjo moro ki riek ni inga dine riek tapenji penjo moro sani ka ng'ato minya to ka fuwo timiang'o onge gimimo ng'ama fuwo imiang'o to ka miya pa kiyo tete ikaw simbane sawa sani mwawueni ka ng'ato minya komoro majaber nyako moro manileko ga chon kriten manileko ni dak godo nathi migombo to minya yani nyako majaber migombe piny ni mzima anene kaito mini yer chako migi moro migi mokale ni yer nansai nyako no kanyalo neno kamano nene nyako no sani dong nyako no ni kanyo nene ni gini kiupodi kuri yer achiel why tie nyako kayo nitiere 7 billion abok 7 billion 100,000 ni kanyo to nyako majaber bumika nyidhi kaw mane kaw nyako no nango to samaro pesa jamar ng'ato ini fuwo to kare ng'ama no nyako to kisetimo ni wangi ni tini pipi pesa kidhi wuoyo go kidhi ng'eni mar ng'ato samaro nyako no koko erio bile samaro koko dwa sandi nyako yuwo vingi bwana yao to mess the math to make bana unu kata kidwa ongeda mane dego kucho bwana jok mujo kusigo wazema gichupa Nyaka nyise ana beto dak ndalote asika dak ndalote makati yonge